No bende wadhi bedo kwaloso kwawacho anena ni wach loso gi ex ni bende nyalo kelo kata mana jema. Abonyo didota wacho ni heartbreak tupu. Simu inazimwa saa 2 usiku hadi the next day asubuhi. Mara simu ilienda off, mara niliacha simu kwa fundi, mara nilichoka nikalala mapema. Anto tama ya watho. Yani kata ki ki koro ni aparo ni wamaka maka otego kamano. Wabro bedo ka wadonjo e ote mama. Wachako achaka gi ote ma Jagi bro nega gi nyiero e studio ka. Wachako achaka gi ote mogik mar didotano. Ka simu samoro na ionge charge. Kaka wachiwo ni wawuok simu orumo charge, idhi ot, simu stima onge. Koro kinindo mano be wach simu ilizima. Ni wacho maber ni WhatsApp okelo tich mayot. Sana. Lakini simu nogo achiel achiel mokelo tich mayot no okelo weche mang'eny Mang'eny. moloyo yot. Nikech as kaka bwana nowacho en adier. Wuondruok ng'eny e iye. Adieri tis. To magi e gik ma asewacho ni gigi nyalo biro mana gi giluoro Nyasaye. Ng'ama ok oluoro Nyasaye ma yorene ema bobedo jamibadhi. To ng'ano moluoro Nyasaye, Sharon, to bobedo abeda jaratiro. Ok adwa wacho ni ji duto manigi long distance relationship gi ok work. But maseng'eyo, an gi osiepega ma marriage gi kendegi osekethore mowere kabisa, kendo lit ne chunya kaneno jok mane Nyasaye oseriwo kawere, ma kendo koro ji odak ka ochare, kwe onge, gipogore ma ng'ato ka ng'ato koro ni mana kien nikech dhi manyo maborni. O en gima lit, to koro ok ang'e ni wadwa tieke nang'o. En gima osebedo, to gima adwa yudo ahinya ahinya bende mosetimore kuom dhano, dhano ema osetamo bedo, osetamore bedo jaadiera e nyim Nyasaye. Dhano osetamore luoro wach Nyasaye ni waweyo yore Nyasaye. Kendo kisomo Muma tiwinjo ka gigi Jehova wuoye. Nitie Muma moro manyocha somo monyisa ni kinde osechopo ma kata chiegi midak go e ot kik i trust, kata chiegi midak go ni kendo dhako achiel idhi kendi gi nyare, kendo dayo idhi kendi gi chi wuode. Mano Piny yudore e omer. Naum e kamoro achiel. Kendo Ruoth penjo ni to ng'ama ding'e gimomiyo piny osekethore mochalo kama? Nikech timbe ma dhano timo. Dhano oseweyo yor adieri, oseweyo luoro Nyasaye. Kata mana jo Nyasaye wuon pod iyudo ka pod yoregi gin agaja agaja. Iwacho ni samoro wawe wuoyo kata e long, kawuono wawuoyo e long distance relationship. Kata mana e To udi. Kata mana dhako modak adaka gi chuore ka pod iyudo ayuda ka timbe aina gi timore. Nikech ka wan iwuok idhi tich kuma wan odhi orawo e bende ikia. Kata jatiji ma e ot kaeni, dichuo ng'ama moko aseneno modhi tich, iwe udhi tich ute, ochako ogajre Wale mochako wuoro duogo ka duogo. kech ni ikelo ne nyako moro ka hausal mamore. Koro ipenjeri ni to en ang'o mok, ok be, mok timre? An gima nyalo kwayo bora bedo ni in gi dichuo kata dhako mudak mopogore.